Nyakwara Mgajuang okinyi majaber machakaro kikendo ni machiegni e chenro mano mar poko pogore chenro mabende biro ni chien tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao kapok anyisi karamna kit pok madwaro kelo iseng'eyo nikech ineno moko kuom mwandu madwaro loso okinyi makawuono e toka moko kuom gi ntiere godo e mesa Nyakwara Mgajuang bege mopogore opogore mabende olos kanyo gi pien kopogore gi ma Nyakwara Mgajuang neno kanyo chondo malone kanyo ben neno kako ogundhe mano gi neno bidwak kanyo kanyakla kod pien antiere gi achiel kuom nyawuot luo e pachoka mabedo sebedo ka loso mwandu makamagi e chiro mong'ere kaka Mwariro mantiere gwenge gi mag Kariako e county mano ma Nairobi arwaki ni machiegni ma chenro mar poko pogore yangne Nyakwara Mgajuang nyingi gigi mitimo An iluonga na Joseph Odua aja Ugenya Ugenya smenya kanyo ane dala Joseph diwach ni in gi poko mane nikech chenro en mar poko pogore kuom sani ana poko na an tije loso bags an fundi mano tang'ena beri pok makama wang'e ni ntiere moko kuom oganda mabende nyuolo goda ken in mari no nyuoli go koso ntiere ng'at mabende nopuonji daking'e kapok opuonji to nyaka puonji kore king'e ni beri nikech osepuonji betimo maber koro kanye ka koro ing'ene iberi tijno nikech osepuonji bing'eyo makoro nopuonja kana aseng'e tich to achako loso designs nikech aseng'e tich koro alafu ayawo workshop yawo workshop kanyo achako dwaro design anyalo loso maonge i market ama maonge i chiro kore kachako discover designs kaka magiendi neno kagi to magi gin mana ma of late either inyalo yudogi ka gin kuonde moko ama jomoko be osechako loso gi gibedo mang'eny i chiro but wasebedo ka discover designs gi mopogore opogore kaka ma achiel kuom gi mae moro kaka ineno kagi maerigo e kati ya designs ma mwaloso sani waloso gi mang'eny magi achiel kuom design ma mwaloso sani madhi mang'eny nikech customers they request design manyien ginyalo penja ndo ang'o manyien sani to iyudo ka aongo gi manyien mano ok ber wan ok wabed emomiyo ineno ka wadhi gi China emamiyowa competition mang'eny lakini watemo adapt gi lidwa nikech ok gibedi design achiel giloko gik moko pile pile koro wabende kaka wan funde matindo matiyo i Jua Kali nyalo wacho ni Jua Kali wagineni watemo loko gik moko piyo piyo kaka China dhiyo koro ka wanyalo neno gi kawuono aidha bang' higa manyien ok inyal neno gi waloso moko manyien makande oserumo to be podi kata ka podi nyalo en design mani neno last year ama ni neno 2020 podi nyalo apply tu wanyalo loso nikech wana fundi mano loso japoda natie bende Joseph kopogore gi loso bege rang'iny mopogore opogore bende ang'e ni ntiere tije mamoko ma bende timo kiler ne Nyakwara Mgajuang kapogore gi bags waloso msibe waloso wallet ma koro sani gin out of stock giserumo ne wan gi msibe wase deliver ne wan gi wallets wase deliver koro waloso gik ma opogore wa repair kata bags wa repair kineno ka bags ni bag make okethore wanyalo repair ni ka indi waneno materials mopogore opogore moko kuom gi bende aneno ntiere piny ka penjo ni materials makamagi igolo kanye source marwa maduong' wan go duke mag leather work industrial area wanyalo nyiewo leather industrial area wanyalo nyiewo leather sana leather mwatiyogo ka work industrial area kod Thika to material moko ma
ma material ma kawaida mok leather wanyalo yudo gi town ka wachiegni gi town ama wayudo gi Kikomba. Oganda ma pacho ka kinde ka kinde ojajiw mar mondo mi onyiew mwandu ma ilose piny Kenya ma bende ng'ere kaka made in Kenya. To pod oneno ka chirni pod opong' gi mwandu mawuok e pinje maoko. Wach ma kamano ndi wachango kaka jal maloso mwandu e pacho kae. Product made in Kenya gin expensive. To ka gin expensive mano kelo challenge ma uso gi Kenya ka molo product ma okoko bech gi yot. Ka bag kaka ma ngoni kanyalo use 1500 ma losi Kenya ka. Neno. Alafu the same product dhi woko donge ma counter product ni donge nikech obvious kiseloso ma kodhi woko nyaka gilos mabiro counter product manyiso no dhi biro ka en go finishing manyalo kalo nikech gin go machine work nikech gin gitimo copy donge nyalo biro either smarter than this to dhi biro go lower price nyalo biro to use 900 ama 8 inauza 15 idhi yudo ka kalure kod economy ma Kenya ama raia ama kod customers gidhi prefer ma cheap cha alafu finishing dhi bedo different nikech gi copy from it donge koro gidhi work on it nyalo biro different either neat than ama poor donge koro mago challenge mago inyalo yudo ne product ma made in Kenya ok move sana e Kenya kama lo woko neno ka gidhi woko sana kendo moloyo kaka gidhi e Kenya ka. Tich ka tich intere gi ber gi achiedh nade mage taparo ni ber oseneno mathoth emomiyo ni intiere ka ukinyi ma kawuono. Ber tijini diwach ne nang'o? Ok piem gi ng'ato, in ipiem kod akili mari, ipiem gi talent mari, neno ok piem gi ng'ato ama ok inyal wacho ni iongo tich nikech kiwacho ni iongo tich mano nyise ni pachi orumo talent ni orumo kiwacho ni iongo tich mano koro iwacho ni talent ni orumo ama pachi orumo ama iwacho nang yani mano nyiso ni ichopo giko mar maisha ni nikech onge kaka inyalo wacho ni onge tich to in gi talent ineno koro gima ber gi tijni onge chieng' miwacho ni iongo tich nikech ibro loso bag from anything neno kata mana shuka ni no neno an ka neno bag anyalo loso kode bag neno long ma bwana no orwako no ka nene anyalo loso aneno bag neno anyalo loso kode bag koro onge sache ma bro wacho na to man na ongo tich ma ber tijni neno lazima ng'ase lose obvious abro uso kata ka bro use 100 ama 200 abro uso nikech alose from material onge seche ma diwachi ni ongo tich nikech en talent in a workshop ineno koro bro endelea tu loso gik moko 24/7. Joseph Mandakar dhogi kanyo iwacho ni tich ma bende timo en pok mari to pok nyaka tim kintiere gi talanta ok nyal bedo maonge tich emomiyo kiny ma kawuono nikech bege te waseneno miloso nyakorom ga jong nyalo dwaro ng'eyo ni mar mondo mi bag obed bag kaka en ni anno kan tiere raw materials bende piny ka kinyiswa kaka baye ma kama giloso chakruok nyako bed koro bag minyalo nyiew siling 1500 mana kanise wache wanyalo chako process mar loso bag ni kaka inene ni en bag ma en leather mobedo mix kod synthetic to ntinya ka beadwork koro mondo wachak loso bag ni watimo bag kidwa chako loso bag chako gi iye koro iye ema bro mi shape ma oko nikech kichako woko to loso iye bro tami magi pattern ma ebe pattern magi pattern ma bag no complete koro ka in go magi inyalo loso bag ni anywhere bedi ot bedi kure inyalo loso bag
nikech in go pattern kaka be ing'eyo maber Nyasaye man go pattern mari makodwaro pattern di to ma ogolo kendo machalo kodi donge. Koro wachako loso ang'o lining ma iye ma en ma pattern ni en monego bed nogolo iye bende makoro abro hitaji trowboard ma en ma koro kapod ok watigo bairo tiyo go pencil mano front mano back golo pattern kipoge into 2 pieces kiko bed komakre kamano koro kochopi trimming change makas kao matin matis ni makonya itmang itrim mondo control line no kaka dwarre ibeda kien mondo kik keth shape Mano preparation marang lining mwaloso lining matin koro kwaseloso lining to wadhi thol handle make sure ni sepimo measurement maromo adjuster koro mae adwa prepare thol mokwongo mondo thol obed ready kawaseloso lining koro waloso thol mae en gir wicho glue koro mae koro konya chungo gam mondo kik awich kuma kadwa funde mang'eny loso thol mar bag chandogi nikech giloso marach gikia process monego bed kaka iloso handle mar bag kod luwore kod type mar bag niketo kisewiro kamano inyalo weyo to tuo dakika matis koro waloso adjuster nikech ok wadwa bag ma iting'o go size achiel wadwa nobed en athol achiel lakini wadwa ni onyalo bedo across pod obedo handle obedo makalo across ama ng'ato nyalo medo ama punguza kaluwore kod dwaro mare. Gam matigo sani ni nyaka iwe matuo matis kore kiendelea waungo fast dry glue but watiyo go the best in Kenya ma en konta an kai kora tiyo gi skills lakini ka in ng'ama chako to nyaka igor mondi lakini an kora ng'ena aseng'iyo koro bro measurement ang'e size ma fold lakini ka in ng'at ma ka koro chako to chuno ni nyaka itigo measurement ibigor mondi koro ki fold inyalo yudo ka client ama customer okelo bag ka mar repair to owacho no osetero funde molos bag no to tamre pod giloso handle chot ama handle kethre thol ma bag kethre to pod bag to nade bag pod nyien iyudo ka fundi manodhi loso noloso ne handle lakini ne kong'eyo kaka bag no rom to bag no en machal nade kore kirang ne handle mabro tumang los ne handle mabro bedo long lasting mabro ting'o gik ma bag no nyalo ting'o ok nyalo loso thol mating'o bag maber motegno bas bag no be konyo client
kaka ineno pien ni wariwe ding'wen. Make sure notegno. Kaluwore kod bag madwa loso, nyaka pim bor mare. Ka bagno en laptop ama en sling bag ma ladies, ama nitie podi be sling bag mag men. Men's magi gin pana, ladies magi gin slim kaka ineno na. Koro men's magi rom kama, ladies magi rom kama, lakini gite gin slim bag. Nikech men's dwaro gik magi apply energy, when ladies dwaro gik ma light. Sasa hiyo ndio makelo pogruok, nikech men's kimi gima tis kama buracha is not suitable, yani okumore, lakini ko bamako this is joga o apply teko iting'o gino, koro o feel comfortable with it. Kapok adhi next stage, adwa dhi machine mondo tholo bed ready. Ki machine ka nyaka make sure ne usi iloko us machal gi material midwa tiyogo. Retest stitches kama idwa tiyogo ni sawa. Merigo en ginene gimamiyo gine leather ni kik moki machine, ama machine kik kwam, manyalo miyo stitches kik mach, nikech komoko ama kokoth slide to machine nyalo ketho stitches. Process ma loso bag matek en loso pattern. Loso pattern en process ma tamo ji mang'eny, tamo funde mang'eny loso pattern. Emomiyo nyaka kanye ma ka itobo loso pattern, onge kaka bag no nyalo tami loso. Ma pattern mar bag. Lakini sani koro waloso mana mani process. Kama watieko process ma loso order, kendo wadonje order manyien. Koro mana setieko loso adjuster, atimo fixing mar adjuster. Koro thol no osebedo ready. Koro anyalo kete obed matis kama, ama anyalo kete obed mabor, kaluwore kod kaka wuon go dwaro, ng'ama customer dwaro tiyogo. Koro mano handle mana ready. Kwasetieko handle, remember waseloso lining, koro sani waloso handle be waseketo tayari. Koro next step en gimiluongo ni base mar bag. Sometimes inyalo confirm ka pattern en kaka ni weyo chako se nitie pogruok, ama weyo chako so tieno. Most of the time nyalo rango pima confirm tuka kaka ni weyo kaka ento kaka entie. Wasetieko loso lining, waloso handle, koro wadwa loso outer material ma wakete e bag. Material ma wakete e bag makonyo bag no obed dango, obed waterproof. Makata ka pi odhi ok nyalo donjo nyaka i gik manie bag. Watiyo kuma makas maduong'. Koro ng'ado material kama makoro dwaro umakini. Kik igor kendo ichak ing'ad gimok igoro, ing'ad excess ama ing'ad matis. Koro mano nyalo chandi golo
exactly design ma idwa ni mondo igol. Koro base ma koro waloso ka en mondo koro gini biro konyo bag ni obed firm. Base ni biro konyo bedan firm mondo obed gima kata client koneno to yiego ni gino olos. So abro apply leather, keto leather. Ma irigo ma material mopogore gi miloso go wuoche. Ma en mar bag. Koro mar bag onego bedo mapek kaluwore kod design miloso. Koro onego bedo mapek. Nitie design mag bag madwaro leather mapek, nitie madwaro mayot. Sasa tushatengeneza laini, sasa tunataka outer cover. Ile tuna cover tu sasa. Ndio sasa bagi ikuwe complete. Kalore kwa design mwaloso, en design man two face. Face mokwongo en front, face mar ariyo en back. Koro chuna nyaka bedgo two pieces because en separated. We are joining the parts. Koro en separated bag ma nyaka alos different parts. Koro magegen front kod back. Makoro en outer cover. Sasa lazima ukue accuracy ndio ile. Kwa accurate ndio ile. Usipoteze measurement. Tuko kuma bambage te obam. Adwa chako bao outer cover. Pia nini? Kinene ni mai pia ma apply ka. Wakete front bag. Kwa seke mai kuminene ochalni. Udwa biro to bet machal kama. Kalo record kaka wadwa lose sani. Nerigo pien dhiang. Nyalo tiyo go pien dhiang ama nyalo tiyo go pien diel. Pien yote ma motegno nyalo tiyo kata mangamia nyalo loso go podi. Gulu matin ema miyo tich bedo maler. Material king'ado nyaka iwe allowance base pattern kama hii ma nyaka ilose exactly. Lakini kidosa skore do atomo fix ma material nyaka material bed ga allowance. Loso bag achiel lure kod design no chal nadi. Nyalo bedo nene designer man gik mang'eny mano dhi kawo time nikech nitie kata bag ma inyalo loso go odiochienge ariyo kata odiochienge adek kapok orumo, lakini kuom mae to mae nyalo kawo gimoro 2 hours. Aya koro wadwa loso back na pien ema akete front. Kitene smooth to make sure ne ngege mama ane i leather. Mairigo ago kama mondo koro apply mondo bedo motegno mondo nyaka goyebo nikech ma en pien
koro nyaka obed motegno bomaka material ni kabisa. Kaeri koro arie pien ni mondo obed flat, obed in one level. An ina onge effect do ma natural en ma yellow onge effect koro abene en ma chemical koro ka shida ma kata gini kata keto mana i gini ne ok nyal affect. Koro bro loso base bobedo kama koro gima nyalo go the next and flap challenges loso bag en mokwongo en koso capital, mar ariyo pengine client gik ma client dwaro materials go onge yango onge i market onge i chiro. Sani timo marketing okwate marketing ahinya en manano koro marketing man ka customer oneno gimiloso kore kotoman koneno bag miloso kae gimatimo ni koro affix ginene affix strap longon thol bad bag mikwongo ifix mondi kapok iloso bag. Kinena loso ni watiyo gus matek kabisa mamiyo bag no ok nyal break, ok nyal kethre. Se fix bad bag koro wanyalo kete thengo bedo ready kawaloso parts moko go magi poko tuo kawa kanyo gi tuo mondi kawarango process machielo. Koro wadwa loso top mondo konywa fix handle fix bag no dichiel. Koro part mar lining wadwa fix lining, make sure lining obedo maler kabisa kapoke mae koro watumo luongo no binding process modong nyalo kawo mana gimoro 30 minutes. Adheriwe koro koro do mana riko adheriwe koro mae koro wachako process fixing process makoro wachiegni tieko bag. Ma koro waloso bag mondo obed koro firm, obed strong, ma koro apply base fixing, ilongo base fixing mondo koro obed ma kata pi ok nyal kale iye, obed komako kabisa. Make sure ne client yudo bag ma strong, customer yudo bag ma strong. Ayudo back, ase bawa front, bawa back. Koro almost bag Koro kanyo odwaro flap. Flap ok wanyal keto kala mopogore, nyaka waket match machal kod bag. Strawboard si paper, lakini pi ok nyal donje nikech aseelezea ni nitie material mwakete.
Koro ka ochopo kuma koro adwa keto beadwork, adwa keto ne design no. Koro moko gi wabiro duoko. Ma tayari aseloso beads. Koro matimo fixing flap. Facebook ida Joseph Oduor. Ida Joseph Oduor, ida ndika kanyo Joseph Oduor. Bags. Ida nyalo ida Facebook kanyo. Watimo nyaka repair, bag repair. Watimo nyaka repair. Okono waloso bag manyien kende. Kata repair, ka bag ni okethore. Waloso zip, handle. Replace handle. Namba na nyalo chiwo 07 18 79 47 24. Mano namba na mar WhatsApp. Mane namba kende matigo e tich mar tich. Asepuonjo ji mang'eny tich. Ma gibe sani gin workshop mag aparo ni ka kwane wi akeri an gi ji ang'wen masani oseyawo workshop margi. Ok anyal kopo design mar ng'ato, to be kata ka ng'ato okopo design mara well and good, onego bed notimre nade. Mano emomiyo an kalure kod design maloso ni process mogik en top. Design dopogore. Nitie minyalo chako gi top, nitie minyalo chako gi bottom, nitie ma chuno nyaka ichak kod strap. Mano ma iye, mano mag base, mako loso ne moro koro ma lining mar top. Koro kata obro medo gik machielo go, lakini en fundi. Mano e gima nyalo konyo e economy masani. Kaka sani talent ng'eny. Lakini ufundi is the best. Neno, bedo fundi. Ema sani anyalo prefer. Nikech nitie talents marumo. Lakini ufundi ok rum. Sani anyalo advise youth ama vijende ma kakoro biro, ma kakoro dongo, gipar leather. Gitem invest in leather moloyo gik moko machielo. Ka gidwaro donjo industry mar bag, gi think about leather. Tijni nopuonja ne wan e St. John. Customer na mang'eny kaka iwacho gin customer ma okwoko. So 50% to okwoko. Customers ma okwoko ka nyalo ida customer achiel to gilandre. Alafu kaka na biro ba ayawo ginene Facebook ang'o koro ginyalo like, ginyalo oro request, friend request, ama ginyalo oro bags ma ginyalo yudo bags go. Koro gi oro order. Most of the time wauso bags mang'eny to at once wausa achiel. Lakini in case ka client nyalo dwaro achiel en 1500. Roma aren bade siling 900. Mae onge bade. Mae ma siling 800. Mano wholesale. Koro ka ng'ato dwaro retail biro miya siling 1000. Wan ok wanyiewo chondo, ok walos chondo, wanyiewo. Alafu watubiro timone, waketone top, waketone line, waketone flap, alafu waketone tol. Wazunge manyiewogi. Koro maerigo kaka entieni mabiro siling 1500.
Erigo kod kizungu iluongo na edge coat. Edge coat dholuo mwabuko go giko kuondegi mondo reference kik nene. Akoro ka wadwa wa stitch gu machine either hand stitch ka mondo bed neat. Kech tayari osebedo farm. Mano baton mwalorego. Koro kubedo product ma finish ka ema bedo gi gima iluongo closing top ine ya ndani ma make sure na gik client ni safe consumer yani ng'ama tige bag oko feel fear nena nikech wacho bag ni ena flap kende nese ogin open ngato nyalo neno through gima ni hapana bag no ken open kise client kose keto gike to loro kose loro nyalo drop kamana to duogo loro bag neno bedo fixed lafo nyalo tinge across nyalo tinge kama wanyalo tigi leather genuine leather, pure leather. Wanyalo tiyo kod material, other material, normal materials, mock leather, apart from leather. Price bro depend on design na size. Mane ma bro depend. Okoro seche miketo order mari ibedo transparent. Ielezea gimani e chunyi. Bag medwaro exactly. Keto order opogore gi menyiewo ng'ama giza gimoro opogore gi ng'ama nyiewo gima nitie. Koro seche miketo order Jod Traders amiketo order ipenjo duor bag ibedo transparent ni dwaro bag machal kama to idwano lose gi material machal kama idwaro ma leather ama dwaro material ne ikuonge confirm to wabedo agree kisha ikakori oro pesa. Koro price bro depend ge design mi bro dwaro. Joseph, kapok watiko chenro makama, ang'eni nitiere customers magi mathoth. Samoro joneno magwa, madiher bags gi e nengo mar wholesale kata mana retail. Kiparne gi ni in kanye, location, chiro mane mintiere, stall number D miyudi, kanyakla kod namba ni mano mar ong'we yamo kwatieko. Kume yudae physically, yani ama kibiro gi tiendi ama kibiri won, an Muarero Market, stall 11, ama inyalo yuda namba mar sim 07 18 79 47 24. Mane namba na mar sim inyalo yuda ama inyalo yuda Facebook indika Joseph Oduor Bags ama inyalo ndiko ru Jod Traders Bags to inyalo yudo kata kan tie jomoko kamano lakini ibro dhi yudo mantie bags idhi yudo ma ja bag ibro yuda kanyo to wanyalo chako mawasiliano kanyo an online 24/7 either so tieno ama so odiochieng' secha mi oro message abro reply. Wachni mugi kotiko chenro makama de bedango do mana moso jodala nyaminwa Josephine Anyango, Tina, gin smenya kanyo. Adwoko amocho na moso gi ahinya kodwa Nairobi ka. Ano kod Nera, amose na Butere. Nera konena ng'eno bro ng'ena mose. Nyakoronga jwange do mara ni koro ing'eyo kaka bege iloso. Ma okinyi makawuono kapo nono ni inyiewo bag rang'iny kaka ma. To koro ng'eyo process mar chako lose nyaka giko mare mana ka Joseph nosetang'onwa kacha. Bag manyasi ahinya nitiere moro ka bende asemakora godo ka ineno ma rang'iny mopogore opogore Nyakoronga jwang' ma bende Joseph osebedo ka lose buore Nairobi ka. Nosetony tiegruok kata puonj bende ochiwo. Emomiyo ni kinde ka kinde chenro mar pok opogore anyisi ni en chenro ma bende wapuonjore pok mathoth. Ok wawi mana nono Nyakoronga jwang' nikech Joseph osecho ni puonjo
ochiwo. To kochiwo puonjo, ochiwo mana gi omenda matin. Ochiwo nambane mar ong'we yamo kanyo, ywane tol mar mondo mi ng'e. Kinja ohala bende uso gi retail gi wholesale. Joseph Aguni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Kok manya korom ga jwang'o rituru masani wanere kendo e chenro machielo mar pok opogore juma mabiro, chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Rituru.